Kodong' mana seche manok kende to jopiny e kar chung' od bura ma Ugunja dhi e yiero modiechieng' ma kiny, duol mar IEBC dhi nyime gi chenro mar pango sanduge mag luto ombulu kaka rende mag IEBC mabiro tayo chenrono timo duto manyalore mar neno ni giyudo gigo duto midhi ti godo e yierono. Watudre gi jafwambo marwa Steve Biko mogo tach e skund secondary ma Mbira kanyo ma kama bende ibiro lutie ombulu kendo ibiro kwani ombulu duto e kach ng'ol burano. Steve Biko, kinyalo winja, miya ne ler. Erokamano ahinya. Nyaka gie sani pod wamedo goyo tach e skund jawuoyi ni eri ma Mbira mayudore kar chung' od bura ma Ugunja. Ka nyaka gie sani karende go eko madhi telo yiero no ero odiochieng' ma kiny imiyo sanduge go eko mag yiero kendo girango ni to gin gigo eko kata gigo miluto e ombulu bende nitiere kaluwore kod chike go eko mag IEBC magayo yiero ma kamaeri. Ka bende jogo eko ma bende dhi telo e arita kwe kata obila bende imiyo tiegruok kaeri motelo ne chenro no madhi chakore ayanga odiochieng' ma kiny. Ka kaluwore kod chike go eko mag IEBC magayo yiero en ni kuonde luto ombulu mantiere Ugunja kaendi kiny ne yaw saa 12 okinyi kendo chenro mar luto ombulu igeno ni dhi chakore kendo dhi nyime nyaka kanyono ero mar saa 11 odhiambo. Ka bende koromo saa 11 odhiambo mane sama koro kuondego eki idhi lore kendo ombulu mogo e kuonde luto ombulu mopogore opogore idhi kwan kanyo motelo ne kelogi e skund jawuoyi ma Mbira kaeri ma bende en e tallying center kata kanyono ero ma koro jalno ero mochung' kata returning officer mochung' ne kar chung' od bura no ero ma Ugunja dhi dhialo kata dhi lando e jaloch jalno ero madhi bedo ni oyudo kura mathoth madhi bedo jaod bura moyier kata mowal e Ugunja kaeri madhi kawo kanyono ero manowe thuolo gi mane en jaod bura ma kaeri Opiyo Wandayi. Ka bende ibiro paro kanyo ni Opiyo Wandayi noweyo lemo ni eri bang' ka nowale kod jatend piny kaka jatend migawo no ero mar teko. Koro mana kachiel achiel pod wan kaeri kendo wagoyo tach mar neno ni to chenro mage madhi dhi kaeri ka odiochieng' no ero manyoro nwayudo thuolo kata nwayudo kinde mar twak gi jate OCPD ma Ugunja kaeri mane onyiso kata oleronwa kaeri ni arita dhi bedo makare odiochieng' ma kiny ka bende gin kod chenro mar neno ni obila ariyo ariyo obedo e kuondego eko midhi lute ombulu gidhi rito depe go eko kod bende bero arita e alwora go eko midhi lute kura odiochieng' ma kiny. Kuom mano nomedo mana nyiso ni onge luoro moro amora ma jopiny owinjo bed godo ka giikore ne yiero no ero odiochieng' ma kiny. Koro mana kachiel achiel pod wagoyo tach ka mar rango ni to dhi chalo nade kaeri kendo ka koromo odhiambo igeno ni sanduge gi eki idhi kow kata idhi kegi e kuondego eko mag luto ombulu mondo mi ginind kuondego eko ka giikore ne yiero modiochieng' ma kiny.